yiero ichopo kacha iwacho ni omenda nigi teko machalo siling 30 kende mana ndhogo ruodhwa Yesu Kristo kochopo kacha chiro to jasiasa koro chiwe matiang'e ndicho mayoro kane loso ne owacho kanyo e yo makare kendo kane wakelo report makamano node dok piny e bengi mathurka nikech josiasa ogolo node go te ineno node mathoth kendo gin okone gichiwo pesa kagi kacha omenda ka omi nyalo kupachi yo machalo nadi in kaka rawera ka intiere chiro kacha en nok mar omenda kuom kata yuto mago jende ema miyo gidonjo e tulo makamagi kendo rocho arita kwe kinde ma kampen ka wachomo yiero kosango matimore en adier makende kaka iwacho ni seche moko nitie shida ma miyo vijende donje timbe moko onego gidonje to adier sani josiasa owuok oko gi pesa to seche moko kijana owuok e ode ni biro e chiro tich to yawo tich to kouso to jasiasa obiro to miye siling 100 kata siling 50 nodhigo koko ne opponent then kodhigo koko kanyo dhi yudo ka opponent no bed gi joge then kae makoro tulo bete apani wang'eyo waduto ni corona nodwa kelo shida maduong' ne youths bomiyo jomoko onge tije but nitie yudhe ma ben mana gi kitgi mar koko taparo ni ng'en chiro toi ne Kibera to Kibera kanyo e not sport kendo en kama koko kochakore to tich bedo matek kabisa koro en adier makende ni yudhe moko itiyogo gi josiasa kamiyo gi pes matindo tindo mondo gigol koko seche magi campaign e gigi te ka nyalo mana bedo kod